achak gi chief officer mondo miwa mana wachne kowuok Siaya mondo onyiswa ni en owuon ang'o moparo ni nyalo tim kata ote mane ma en godo achiel kachiel ne oganda jo Kenya e kinde ma koro wadonjo chako higa mar 3 bang' yiero ma 2022. Chief Officer Walter, inyalo nyiswa ni in gi pachi e second 30 ang'o miparo ni owinjo bed ni timo mondo oganda jo Kenya obed gi geno ni ngima nyalo bedo mayot, lokruok nyalo betie? Walter, ok ang'eyo ni iwinja, kopo ni iwinja tibro duoko mano, kapod ok iwinja wadhi ani ine machako kodi mak nyiso ni idak e second 30 ang'o miparo ni owinjo bed ni timo mana mapiyo? Alright, erokamano ahinya. Watika gi Walter chuth. Walter, inyalo nyisowa ni to ang'o miparo ni owinjo bed ni timo mapiyo piyo e kinde ma koro Kenya odonjo higni 3 bang' yiero mar 2022 manyalo kelo lokruok e second 30? Mokwongo en gima wacho chien kacha ni nyaka wabed gi miluongo ni deepened devolution. Sirikal mamalo nyaka bed intentional, gibed gi gombo kendo gi ikruok mar supporting sirikal mar kor gwenge nikech mae sirikal machiegni gi jopiny kabisa. To mar ariyo, achiel kuom gigo mosekelo pek kabisa en weche mag ushuru. Ushuru ni malo. To gima kelo achiel kuom ushuru bedo malo en gima iluongo ni public debt. Nyocha waneno ka report mowuok en ni atamalo mar 70% mar pesa mar japiny, 77% mar pesa mochoki they toward servicing public debt. To samoro gino mane debt otimo mokelo maendeleo ma samoro jopiny nyalo neno onge. So the first thing en ni mondo wabed gi audit mar public debt wa mondo wane ni debt ni ere kaka konyo jopiny, ere kaka yot nyalo bete mondo ushuru level mar taxation odog piny. Sama wan osedok piny to wa support devolution mondo wa create jobs ne vijana, wa review weche mag education. Access to education is primary. Afadhali wabed gi populace mosomo ma nyithindo somo, jowa nigi tiegruok mopogore opogore as we continue to expand the economy. Nikech ng'ano ma nigi tiegruok nyalo bedo gi support mare en owuon kata ka samoro pok oyudo kaka indike. So access to education is important, reduce taxation and support devolution. Erokamano ahinya Chief Officer